Jera ma Lolwe TV kadhi nyime kod weche manyien en ni familia moro mantiere e gwenge gweko mag Suna West sub county kwayo oganda ma pachokae mar mondo mi okonygi koda omenda ma bende gibiro tiyo godo e yor thieth ne nyathigi mawuoyi ma bende nitiere koda tuo mong'ere kaka Hydrocephalus. Hydrocephalus en kuot mar wich ma bende ikelo koda pi e obongo e seche ma miyo konyore. James White nonyuol dwe mar 5 mar higa mokalo ka entiere koda kilo matin maromo kilo 1.5. Nokete e bwo incubator mar Yudo Thieth, kata kamano gi kanyo ema ne ochako bedo koda tuo makamano. Min White mong'ere kaka Jacqueline Akinyi wacho ni mano ero en nyathine mar 4 kendo omenda ma bende ojakaw ka bende gidhi kawo thieth makamano en omenda mok tin ne siling 80,000. Ponono ni dwaro konyo familia nuero inyalo chopo irgi kokalo e namba mar ong'we yamo ma en 0720 072000345. Kidwa konyo familia makamano kotenore kod weche gweko mag omenda, iyudogi e namba mar 0720 Amilo yura. Beda koro. Delete all. Ini kan? Kalau menurut kita biar aku jadi. Mana meu Thieth, that's a routine checkup. The scan was weekend. Tini nyocha nyuolo ka tuo, wiye ne kuot, koro ka nwatere osiptal to nokonwa ni wiye ni en gi pi e iye mang'eny. Koro pi ni nyalo miye problem. Koro ka ne wakele ka, ne wadwa ni konywa thiedhe kanyalore mondo nyathi oyud ngimane ma onego bed godo. Mondo en be chieng' moro obed kata jatelo moro. Nyathini osethaga gi tuo nyaka nyuole, pok abedo gi kwe, ok onyal chiemo maber, kech en nyathi ma nigi shida, kata kiluoke in min gi in ema nyaka itimne gimoro amora. Koro in min gi onge ng'ama nyalo ting'e, baba gi be samoro no kia kata kaka iting'e, koro in ema nyaka ang' iti tije, koro onge tich moro amora mwanyalo timo, en mana tij nyathi. Koro kaka anyalo konyora gi nyathi mondo kaka wayud be kaka wanyalo chiemo, bende koro shida. Koro ema ne wakwayo ni ka uyie to konywa thiedho nyathi kaka wanyalo tere osiptal. En nyathina mar 4. Mar ariyo modongo nitiere madongo, 2 ma oluwore go to Nyasaye nokawo. Nwanyuolo nyathi higa mokalo dwe mar 5 to bahati mbaya nyathi nonyuol kapok ndalo ne oromo. Koro nochunowa ni nyathi ne dak e tube e osiptal kuom dweche mok tin ni 3. Ma sama ne nyathi ni e tube, gimoro bang' juma achiel, dakteche nofwenyo ni remo orumo ne nyathi, momed nyathi remo. Koro kaluwore gi daktari maduong' mar osiptal korka nyithindo, sama ne ong'iyo nyathi noyudo ka chuny wi nyathi yom kaya e mbele ne nyaka e toke, ma no suspect ni nitiere gima rach kuom nyathi. Koro notemo konowa mondo otimne nyathi scanning. Nosetimne nyathi scanning, noyud ni pi dhi e wi nyathi, koro miyo wi nyathi dongo. Koro kaluwore kaka nyathi be nonyuol kapod yom yom modak e chupa, kanomiyowa thuolo konwa ni wanyalo dok gi nyathi dala. Wadok gi nyathi dala, bang' ndalo 3 nyathi ochako kelonwa shida, ochako duoko nyathi osiptal. Okonwa ni nyathi rembe orumo, mochako med nyathi remo, ma kendo nyathi ochako duoke nasari mar nyithindo karibu kendo dwe e bathe. Koro kanotim scanning mogo pichni mag wich, to noyud ka wi nyathi yom kendo pi ne dhi e obwongo nyathi. Koro nokonwa ni sechego nok nyal timne operation, ne onge gimoro amora minyalo timne nikech nonyuole ka en gi kilo 1.5. Koro notem konwa ni mondo timne operation nyaka obed gi kilo 5 kadhi mbele. Kaluwore kaka en ng'ama nonyuol ka ndalo ne be pok oromo,
mondo ne kilo 5 no yudre nok yot. Koro sama nwamanyo kaka kilo 5 yudore, to wi nyathi be ne medo dongo. Koro nogiko ma kata lewni moko koro ok nyal rwak ne nyathi nikech kaka wich kal, law kal e wich madonjo e dend nyathi ne tek. Koro kane watemo dwaro kaka inyalo kony nyathi, to nokonwa ni tenwek ema inyalo thiedhe nyathi. Koro nwamanyo kaka nwadhi tenwek, manwatero nyathi tenwek. Sama notere tenwek, jotenwek noyudo ka kinde be pod ni chien, pod nyathi ok nyal tere e theatre. Pesa malong'o ma be nwanyalo bedogo mondo ne konywa nyathi be ne onge. Koro nwarelai kuom jomoko, well wishers moko be ne temo konyowa, to wan be nwamanyo matin mondo konywa nyathi. Koro kane nyathi odhi mokwongo, to ne giywaye pi. To nikech nokonya garamia pipe mane dhi ketne nyathi mondo ogol pi kadok e wiye to dok e iye, mondo kodhi oko matin to la pino notamowa mwaduogo. Kendo ka nwaduogo to nwachako watemo ma jomoko nochako konyowa, manodhi manoketne nyathi pipe. Koro pipe kanoketne nyathi, to wiye to waneno ka pod dongo, do pi mane kuodo wiye mamiyo wiye bedo cha, to koro onge, wiye odong' olokore bugo manyumore, to wiye to waneno mana ka pod chalo gima pod kuot. Koro wan kwayowa ne en ni kuyie to konywa mondo wayude pesa ma kwaduoko nyathi e klinik mar adek mwadok tenwek. To koro jotenwek odhi one kaka konyonwa nyathi, kata ka pipe no ema nokodonjo maber, kata ka pipe rach, kata ka pipe nigi blockage. Nikech ne gikonwa ni pipe no nyabedo gi yore adek. Onyalo bedo gi infection, onyalo bedo gi blockage, kata nyalo bedo ni ok oter pi. Koro ne gikonwa ni nyathini sa asaya motere e osiptal to nyiso ni ok wanyal ng'eyo kar pesa midhi thiedhego, to en ng'ama ithiedho kaluwore gi kaka dakteche odhi onene sama otere osiptal. Koro wan kwayowa maduong' en mana ni ok dang' wawach ni konywa gi pesa ma kama moromo thiedho nyathi machangi, nikech ok wang'eyo kaka dakteche dhi konwa. Koro wan dwaro mana nokonywa ni sa asaya mwadok tenwek, to dwarou kata dwarowa ni ukonywa kanyakla mondo wabed gi pesa mwaterogo nyathi, nikech garama ma ya thurwa bondo nyaka idonj tenwek kwariwo gi te nyaka gi mar daktari, mano mwang'eyo to wakia mabe wanyalo yudo kuro, nikech gik moko kaka piny chalo lokore, nyalo bedo Sh100,000. Koro wan nokonwa ni nyathi ka wabiro tero sa asaya e klinik, kata sama oluongwa ni dwaro nyathi, ka gigonwa sime to wabiro mana tero ne nyathi. To gima monowa seche moko ma kane nitie kuma ne giluongowa to nok wadhi, ne wakoso pesa. Koro wan wakonyo mana ni ukonywa ka Nyasaye nyalo wuoyo e chunyu mondo nyathi oyud thieth. Nagoga bodaboda gi pikipiki, to kaluwore gi kaka mamani nonyuol noyudo ka an oko, koro nadar aya oko abiro dala. Koro nyiso ni nyathini osemiyowa tabu ma Nyasaye mosebedo jakorwa, nikech min gi be nego ohala moro matin mag chiemo gi e center wa kanyo. To kaluwore kaka nyathi osiko ma nyathi miwuotho go e osiptal, ok onyal bedo ng'ama inyalo wego, onge chiemo malong'o mochamo be onge, en ng'ama thuno ne ema dhodho. Koro omiyo wan piny ma kata sani watemo atema to kaka wanyalo motamo. Namba minyalo tudruokgo kodwa en 07 2 00 2 0 3 4 5. 07 2 00 2 0 3 4 5.